kuom medo kete Ramogi TV tarik 7 dwe mar 7 higa mar 2025, odiochieng' ma bende ong'ere kaka saba saba, kendo en odiochieng' mihingoe chieng' ma moko kuom oganda jo Kenya nowuok oko kane gidwaro mondo mi ne yawnegi mondo mi obed kod duond buche mathoth mano multi party. Kendo ne gibago ng'anyo e pacho kaendi maneno ka jotelo mamoko ne omaki, Jokenya moko nowito ngimagi, moko bende omaki kendo ne otwegi ka ok ochopgi e nyim doho kata mondo mi oyalgi e yo mopogore opogore. En odiochieng' mane ochiewo kod mathoth e gwenge mopogore opogore. Oganda jo Kenya thothgi ok oyudo thuolo mar chopo e chuny boma ma Nairobi. Ok jogo madhi tich kende kata jogo mane wuotho kawuok e gwenge mopogore opogore obedo gi thuolo mar neno ni ok gichopo e chuny boma kaluwore ni chakre okinyi ma kawuono apisas mag obila osebedo ka oging'o yore duto madonjo e chuny boma ma Nairobi. Gitemo duoko piny kwan kethruok mag mwandu manyalo bedo e chuny boma ma Nairobi kaka osebed ka ineno e kinde ng'anyo ma opogore opogore. Bende komachielo nyakwar Mgajwang' ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga ne onyiso oganda ni kar dhi ng'anyo e chuny boma ma Nairobi to gichokre e pap kata lap ma Kamkunji mondo mi gitim rapar ne jogo mane ochiwore e kindeno mar mondo mi ne gibag ng'anyo ka gidhiro mondo mi duond buche mathoth obi. Gi higa mar 1990 gin mago mane otim 1990. Odiochieng' ma kawuono piny Kenya ne ochung' mar mondo mi gihing odiochieng' ma saba saba. Kweth mar Gen Z ne wacho ni gin bende gibedo ka giriwore kendo gihingo odiochieng' ma kama. Kata kamano kaka iseneno e wang' jowi mari kuonde mopogore opogore e pacho kaendi ng'anyo osebedo. Waloso kod Walter Nyambaga mosebedo Kamkunji mondo mi omiwa chal mar kanyo. Walter, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Kane waloso e tielo mokwongo ninyisowa kaka jogo ma gin jo ohala e alwora ma Kamkunji ne gin mago mamanore kod wacho ni ludhe madongo dongo ka gitemo rito ohala. Pok waneno ka ogawe mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga ochopo kanyo, to bende jopiny ochopo? To gie sani lwasi chalo nade? Mano chieng' Emmanuel, mana kaka naseliekoni ni johala oritore ka kod ludhe, ludhe madongo kendo ludhe manyalo bedo tuor ka gitiyo godo e yore makende mar rito ohelni mage. Nyaka chop seche gi endi ogai mar ODM Raila Odinga igeno ni biro chopo kaendi kochopo e seche mago mag 9 mano kowuok e dho jaod bura ma Makadara George Aladwa. Kata kamano nyaka chop seche gi endi pok ochopo. Notelo igeno ni biro yaw gate mar kar bago rombe ma pile ma Kamkunji mak mana ni gedno endo pod ni kod jarit ma en Kipul ma bende osetur inyiewo machielo iduogo iketo kaluwore ni nitiere gedo moro madhi nyime. Nyaka chop seche gi endi pichni mineno e tong wang' jowi mari gin mago jende ma rito ogaye mar ODM Raila Odinga kanyakla kod mago moneno ni mondo ginyiedhre oko mana kaka randier nyiedhore buke giriwre kod jowetegi mamoko mar neno ni gin bende gin e odiochieng' mar sabasaba ni endi kendo gidhialo yawuot Kenya kod jotelo mane ondhi kendo osoyo e od ang'ech kachamo it opoi mondo mi gibed kod lokruoge e yor mitayo godo demokrasia mar Kenya to kod yudo duond buche buora. Nyaka chop seche gi endi obila osebedo ka rakore kod rowere gi endi mantiere e geng apaya ma koni kod kocha nimar diere kanyo nitiere kod aora moro mabet ka nyadundo. E bada korachich ka po ni inyalo neno kopogore kod e gari ma tiendene dongo dongo ni endo man kod e kuonde mag ng'udho yo ma pige ma ilo ji no endo ibiro neno ka nitiere kweth moko mantiere kod gik moko marotong rotong ka kod gin kod ogute moko mag wedha kod tuor mopogore opogore. E gin kweth mane omoko taer kata mana tie nyamburko moseti e bath barabara konchiel kane gigeto mondo mi gidonjre kod ohelni moko mantiere bathe kuonde gi endi mak mana ni obila osebedo ka ngechore kodgi kendo obedo kodgi ongech ka seche moko inyiedhruok kodgi gi tulo kendo ilawo gi radar mana kaka apuoyo lawo le. Moko bende nitiere machiegni kod but kar lamo mar SDA ma Sauri Moyo gi tung' gi iye kocha chonde. Mano gin moko kuom rowere mane onyiedhore kawuok e gwenge mag Makadara kanyakla kod Makongeni. Moko bende owuok e gwenge mag Kayole. E kindegi duto kata mana tesend obila mano ma Shauri Moyo kod mago mantiere Kamkunji ok oseyudo yot kaluwore kod dhano mamedo nyiedhore mondo mi ochopi. Igeno ni Raila Odinga kod kweth mage nyalo chopo mondo mi olos kod oganda. Wabilo kodgi wach motelo ne koro loso kodgi gi seche gi endi. Moko kuom gino ma gitielo kaka joma tindo ni gin bende gidwa ni mondo owinj dwachgi. E kata obedo ni ng'anyo makedo kod mani moko kuom jonjore chwe luchore e igi kendo rocho ka moko bende osetielo. Ka giwero wer mar tiyo mana tam mokwongo, mar ariyo kata seche moko chopo gi e kore mano mowuok kuom moko kuom rowere gi endi. Mak mana ni nyaka chop sechegi hinyruok moro malich mose neno to pok wachuoyo wang'wa, mak mana ni iro malungo wang' mosebedo ka idiro ka kod kacha to oseneno kaendi e ka ojende ma bende ne temo monjo moko kuom dukni orakore kod obila. Ochieng' Emmanuel, gima wiyi ok nyal wilgo mok awacho ni en kaluwore kod kit kaka jogo ma owachore ni gin jokanyo marito ohelni gi ne oloso kweth moko mag ji giwegi gi chuk dar momanore kod ludhe mana aseleroni, mak mana ni yo ma gitime godo en ni gin kod reflector ma margi kata lewni moko mag moboyo korgi ma bet koyangogi miyo kata obila bende bedo kod tich mayom mi ok donjre kuomgi agoya nyamina nega. E kindegi endi nitiere kweth ma oloso sako moro kaendi ma ginyalo chie tuke kod moko mach e dier apaya. Koro nyaka chop sechegi nitiere kaka no ndara opogore no konchiel bada korka achwich nitiere kweth ma dwaro ni mondo yaw gate, yawne kama otamgi donjo mosebed kiyawo to giloro, to korka cham bende nitiere moko kuom ojende modonjo e puothe moko ma opidhie yiende e kanye ma gin bende koro giyawo e tugo ma ka kod kacha ka girito ni ogai mar ODM nyalo chopo kaendi. Ka waloso kod jaod bura ma Kadara oluwo ni gin bende gitemo mondo mi gisud machiegni, mak mana ni kaka itime pile pile ojalos kanyono ma jodito betie, mak mana ni kanyo pok olos nyaka chop seche gi endi. Koro mano e chal mar lwasi mar Kamkunji, mak mana ni wan bende wabedo akicha nikech lwasi ok long'o ahinya kata ne jofwambo moko kuom jogo ma chal ka gima ni kod paro mopogore opogore mar hinyo kata chiwo malit bende obedo akicha kaendi. Erokamano, mano e chal mantiere.